Chieng' machiegni wadhi nyime gi weche magwa manyien mag migago. Jodak e gweng' ma Konyakombe Obuolo e kaunti ma Kisumu koro dak gi luoro kod kihondko kaluwore gi nok e weche mag arita kwe magiwacho ni biro kaluwore gi onge mar stima kuom kinde mohewo juma mangima. Jodak go lero kaka giyudo lal kinde ka kinde kokalo e kuo kaka tagige stima kaka mita, weyni kod mwandu mamoko bende gikwalo. Gikwano kod lal magiyudo kaluwore gi kethruok mag chiemo, chanjo mag jamni kod kata yedhe kaluwore gi stima mosebedo kalal kinde ka kinde kakoro kuom thuolo mar juma mangima pok gilielo teche maggi. Giyuak ne apisas mag arita e alworano kaachiel gi tend loch gwenge magiwacho ni nigi samuoyo mar timo apedha kaka dwarore kendo seyo kambi mar keyo teko stima kuom kawo kinde kapok owinjo ywakgi kata midhiero magikale. Wayudo ka wan gi sida mang'eny kendo koro wayudo ka gik malal ng'eny nikech mudho nitie, jokuoge wuotho otieno ginego ji. Koro waywak ni jo Kenya Power oduognwa sitima nikech wayudo ka wechni moko ng'adi nyaka area mar Obuolo ka makoro sitima wan ok wanyal yudo. Wan gi shida gi jo Kenya Power nikech kong'ad weyni go stima budho kok oduogo. Sani wan matek nikech jokuoge wuotho, piny be rach, idwa ni nyathi osom kaka nyathi nyatimo homework onge. Jo Kenya Power relax. Chief Makaboling ok nyal golo kata jogene gi wuothe gweng' gi ng'ena ng'a timore e gweng' to gweng' chal nade. Chief gi jaduong' gweng' maka onego kawatua. Lal mar sitima miyo jokuoge ng'eny makata sani okwalwa mwalo kombe ka waonge gi kwe. Okwel saa 8, okwal mabati 30, matres 2, maginja 6, chomi bete, sende. Kopogore gi manya kod mga juanga atiri nyaka e kaunti